Koyaore nyakaramuga juang en geno marani ichiw e yono makare kamora marama intie herwakin machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 16 dwe mar abiriyo e higa mar 2021 odiochieng' ma jo od bura kata jogo ombule kar od bura ma Kiambaa dhi yudo ja od bura margi manyien. Marwake chenro ni nyinga Chris Owina kaka pilian kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar wacho nyimo oboke mar The Standard en high drama is UDA and Jubilee clash. High drama is UDA and Jubilee clash. Claims of voter bribery, fraud and intimidation. Ma Kiambaa and Muguga mini polls touted as ultimate supremacy test between President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto. Weche mag mibadhi, weche mag lweny kaachiel koda miyo jogo ombulu mit bilie ne okwako yiero madundo e kar od bura ma Kiambaa kaachiel kod yiero madundo mar Komalensi ma Muguga. Weche mag lweny, weche mag miyo jogo ombulu mit bilie ne okwako yiero madundo e kar od bura ma Kiambaa kaachiel kod Komalensi ma Muguga mane otimore odiochieng' manyoro. Kanyaka sani nyaka kinde mwadhi yamo pok oland jaloch mar jaloch e kom od bura ma Kiambaa, kata mano gimwang'eyo en jachung' mar UDA mano John Njuguna ema pod otelo 21,301 eka jachung' mar Jubilee Kariri Njama biro e thuolo mar ariyo ken kod ombulu 21,057, manyiso ni pogruok mar ombulu e kind Kariri Njama mar Jubilee kod John Njuguna mar UDA en ombulu 244, kata kamano pok kweno orumo. Nyaka sani en jachung' mar UDA John Njuguna pod emotelo yiero madundo mar kom od bura ma Kiambaa ka en kod ombulu 21,301. Iluwe machiegni kod Kariri Njama man kod ombulu 21,057, manyiso ni pogruok mar ombulu e kind Kariri Njama mar Jubilee kod John Njuguna mar UDA en ombulu 244, a difference of 244 votes. To nyaka sani jachung' mar UDA John Njuguna pod emotelo e duoko mag ombulu mar kom od bura ma Kiambaa. Mane thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard. Ito oboke mar ang'wen, doho mar piny mangima ICC ne olano ni gin yudo okil Kamaloka Paul Gisheru kod ketho 8. Doho mar piny mangima mar ICC ne olando ni giyudo okil Kamaloka mapacho kae Paul Gisheru kuom keth 8. Moko kuom kethgo en miyo joneno mit bilie mondo giwit oko bura mane gin go ne jalup ker William Ruto e yiero mar 2007-2008. Korachiel kuom ketho mane oyudgo okil Kamaloka Paul Gisheru en ni Paul Gisheru ne omiyo moko kuom joneno e bura mane itudogo jalup ker William Ruto mar mucho lwenye e pacho kae e yiero mar 2007-2008 ne omiyo joneno gi asoya tamit bilie mondo giwuog oko e bura makamano. Koro ICC ne oyudo Paul Gisheru kod ketho 8. Ito bokeno bende mar ang'wen, oganda mapacho kae modak e piny Afrika ma milambo kod luoro kalore kod lweny madhi nyime e piny Afrika ma milambo motenore kod bura mane ong'ade e wi ker machon mar Afrika ma milambo mano Jacob Zuma. Ito boke mar 5 loso e wi kaka janeno e wi bura motenore kod tho mar Sharon Otieno ne obwodho e kinde mane inego Sharon Otieno. Kaka witness kata janeno e wi bura motenore kod tho mar Sharon Otieno ne obwodho e kinde mane inego Sharon Otieno. Nyalo nyiewo boke ni, ito boke mar 5 mondo isom. Ito boke mar 6 en ng'wech matimata e kind Ruto kod Uhuru e kinde ma weche mag miyo jogo ombulu mit bilie ne okwako yiero madundo ma Kiambaa, kendo jachung' mar UDA nyaka sani John Njuguna Wanjiku pod emotelo ka iluwe machiegni kod jachung' mar Jubilee Kariri Njama. Kaka asenyiso pogruok mar ombulu e kind
jachung mar UDA John Njuguna ma pod motelo yiero madundo ma Kiamba kod jachung mar Jubilee Kariri Njama en ombulu 244 kata kamano pod polling stations maromo 2 to iloro chenro mar riwo ombulu e kar od bura ma Kiamba kama en neck to neck e kind jachung mar Jubilee Kariri Njama kod UDA John Njuguna. Kata kamano Njuguna mar UDA ema pod otelo yiero madundo ma Kiamba. Oboke mar 7 ben pod loso mana ewi telo manyien e kar od bura ma Kiamba e kinde ma gidhi yudo ja od bura manyien odiochieng' ma kawuono. Telo manyien e kar od bura ma Kiamba e kama gidhi yudo jachung' od bura mar gi manyien bang' dhi ombulu odiochieng' manyoro. Oboke mar 8 loso mana ewi lal mar bang' ka obila ne omako Masten Wanjala mane oyieno osebedo ka onego nyithindo e pacho kae kendo lero obila ne osenego nyithindo 13 bang' negogi to odhi yiko gi moko yiko gwenge mag Westlands moko bende yiko gwenge mopogore opogore. Koro jonyuol osewuok oko mar lero kaka loso ewi last moments mane gin kod nyithindgi motelo ne nyithindgi golal e lwet jalno miluongo ni Wanjala. Oboke mar 9 lose weche anyuola moro ma otero nyathigi moro e doho ewi ywarok mar omenda. Oboke mar 10 loso ewi lokrok mar telo e mbalariany mar Nairobi. Lokrok mar telo e mbalariany mar Nairobi ma koro sani Vice Chancellor mar Nairobi University mano ngire Julius Ogengo kaka jalupne. Vice Chancellor ma Nairobi University mano Stephen Kiyama ne ogwelo Ongengo kaka jalupne. Oboke mar 11 lose ywarok e kind ODM kod jalup Ker William Ruto ewi konyo oganda mochando e pacho kae to moloyo modak e kor gwenge. Oboke mar 12 nonro yango ni tuoche mamako jopuonj ma pacho kae gin high blood pressure, diabetes kaachiel kod asthma. Nonro yango ni tuoche mamako jopuonj ma pacho kae sana gin high blood pressure, asthma kaachiel kod diabetes. Mago tuoche mamako jopuonj moloyo e pacho kae. Oboke mar 14 pajoniko kaachiel kod pach josomo. Oboke mar 2 Nation Kalidonia Lidator mar wacho ni oboke mar Daily Nation en a drama in battle for Kiamba. Drama in battle for Kiamba. It was billed as a contest that would diversively settle Mount Kenya supremacy battle between President Uhuru Kenyatta and his deputy William Ruto. But indeed, it ended being a neck-to-neck race with both Jubilee and UDA claiming victory while trading accusations of voting counting progressed into late night. En loso emana ewi ywarok e kind jotelo mopogore opogore motenore kod yiero madundo ma Kiamba kama weche mag miyo jogo ombulu mit bilie kata asoya ne okwako yiero makamano ka nyaka sani jachung' mar UDA mano John Njuguna pod motelo yiero madundo ma Kiamba ka en kod ombulu 21,301 ka jachung' mar Jubilee biro thuolo mar 2 gi ombulu 21,057 kata kamano pok ogolo lando ma ayanga kata official declaration. Oboke mar 3 loso ewi dichuo moro ma jahigni 93. Dichuo moro ma jahigni 93 miluongo ni Abdalla Gadali mane oweyo jaherane ma incho osebedo ka en kod hera kendo odhi nyuomo nyathi nyako ma jahigni 19. Dichuo ma jahigni 93 miluongo ni Abdalla Gadali ne oweyo jaherane mosebedo ka en go e weche mag hera kuom higni 74 kendo dhi chiwo dwaro mar nyuomo nyathi manyako ma jahigni 19. Ditched by her age-mate fiancé with 90-year-old groom. Nyathi manyako ma jahigni 19 odonje keny kod dichuo ma jahigni 93. Nyakora mogi mema wacho ga ni piny orumo to dhano beno mer. Nyathi manyako ma jahigni 19 inyuomo kod dichuo ma jahigni 93. Kata Prince Inda wacho ga ni hera remo lakini mano kadho remo mano pi.
Iroboke mar ang'wen loso mana ewi yiero madunde kar od bura ma Kiamba, kama selero ni en piem mapek e kind jachung' mar Jubilee Kariri Njama kod jachung' mar UDA John Wajuguna, kama kata kamano nyaka sani John Wajuguna mar UDA mapode otelo e yiero madundo makamano ka thuolo mar ariyo omaki kod jachung' mar Jubilee Kariri Njama. Kata kamano pok olanda duoko mochung' ne bago yiero pacho kae IEBC. Iroboke mar abich loso mana yuarok e kind jo od bura masiro lwedo gai mar ODM Raila Odinga kod jalup ker William Ruto ewi mano ma giwacho ni Ruto kawo advantage mar dier mar oganda e chwalo agenda mare mar hustler. Ruto tiyo kod hustler narrative e hinyo kata hinyo jogo ma odhiere pacho kae. Iroboke mar auchiel lose wi rawera mosebedo ka nego nyithindo e pacho kae miluongo ni Masten Wanjala, kama obila podhi nyime kod dayo dhoge. Doho ne ogolo chik mondo otwe kuom odinne stesendo obila kuom ndalo 30 mabiro e kinde ma obila podhi nyime kod timo nonro bang' kane oyango ni osenego nyithindo maromo 30 e pacho kae. Iroboke mar aboro bende loso ewi kes motenore kod tho mar Sharon Otieno, kama iwacho ni jating' ndai mar gavana ma Migori Zachary Okoth Obado iwacho ne o play a big role e nek mar Sharon Otieno. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho ni oboke mar The Star eni lured Sharon to her death. Jating' ndai mar gavana ma Migori Zachary Okoth Obado iwacho ni ne o play a big role e nek mar Sharon Otieno. Jating' ndai mar gavana ma Migori Zachary Okoth Obado iwacho ne o play a big role, ne ogoyo kang' mar rarieya e nek mar Sharon Otieno. Itoboke mar ariyo be poloso mana ewi nek mar Sharon Otieno. Itoboke mar adek doho ogolo chik mondo lor kar wito taka ma Dandora dump site kochopo dwe mar ariyo higa manyien. Doho ne ogolo chik ni mondo bio lor kar puko taka ma Dandora dump site kochopo dwe mar ariyo higa manyien. Itoboke mar ang'wen nyaka itoboke mar abich loso ewi yiero madundo ma Kiamba, kama ne nitie luoro kod yuarok kaachiel kod miyo kod weche mag milie yiero madundo ma Kiamba mane obagi odiochieng' manyoro, kama selieko ni jachung' mar UDA John Juguna pod emotelo ka jachung' mar Jubilee Kariri Njama biro e thuolo mar ariyo. Kata kamano IEBC. Itoboke mar auchiel doho mar piny mangima ICC. Doho mar piny mangima ICC ne oyudo okil Kamalo Kapol gi sheru kod ketho aboro, ka ketho mokwongo en mar miyo joneno mit bilie, joneno mane dhi golo pachgi kata golo neno margi ewi bura motenore kod jalup ker William Ruto, kama ne odonjne kod chiayo lwenye pacho kae e yiero mar 2007 2008. Itoboke mar abiriyo jatend duond od bura mar NC Musalia Mudavadi owacho ni en ok en project mar ker Uhuru Kenyatta. Mudavadi owacho ni en ok en project mar ker Uhuru Kenyatta, kendo oramo ni odhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro monge dok chien moro amora. Nyakwara mogi gimoro amora man gi chakruok ne nyaka bed kod gikone. Mano bende makelo giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo ritowa warom kendo e juma manyien. Elo Josephat Wuonyakach wakwani ni bed kod odiochieng' kaachiel kod weekend manyangafu. Riti masani nyinga Kristo.